Sama ne oland ni El Nino rains biro, ne wan gi chenro. Mokwongo ne waloso committees, ne wan gi disaster management committee mar county, kendo wachak wabedo gi disaster management steering committee moriwa gi national government. Buche nwachuoyo kendo nwabedo kwatimo chenro na ka El Nino biro, en kony mane mabiro chiwo. Mopogore gi buche gi endi, ne watimo sensitization kane watiyo kod sub county administrators magwa, watiyo kod ward administrators magwa, then through the national government bende ne watiyo kod chiefs magwa through their barazas, ka ginyiso ji ikruok monego gibed godo seche ma koth ne dhi biro mang'eny mar El Nino. Jogo mane odak kuonde ma oula ywero ga ji, ne wanyiso mondo owuog kuondego odhi kuonde motimo gode mondo kik koth negi kata oula neggi. To ma opogore gi mano, e towns magwa, through the Department of Roads, nwagolo takataka modino culverts mondo ka pi ne biro biro to pi oyud yo magiluwo ma ok ne nyal mol ni dhi e ute ji kata mana e duke mag ji. Koro iyudo ka Rongo nwadhi waywero culverts yo Kihancha, yo Sirare, Migori, Awendo, mondo ka koth nobiro mang'eny to yud yo magiluwo mondo kik oula donj e dukni ji kata nyalo ketho gigegi. Machielo anyalo wacho ni ne waiko camps ma kopo ni pi nogolo ji e utegi, to ne wan gi rescue camps mane ji nyalo dhi dake. Nwaseiko Ageng'a Primary School, Angugo Pefa Church kaachiel gi Nyakweri. Kuondegi nwaiko, especially Nyatike, ma kopo ni koth nobedo mang'eny modaro ji e utegi, to jogi ne dhi dak kuondego eko. Mar ariyo, nwaseketo our staff, standby staff manoting'o even medical staff mane dhi konyo jogi endi ma ne nyalo dar ka pi ogologi e miechegi. To molo, ma machielo ikruok mane wabedo godo en ni nwang'iewo foodstuffs, nwang'iewo chiemo, wang'iewo oganda, wang'iewo oduma, wang'iewo sabunde, korka ongede ma ji nyalo umore godo, nets wang'iewo, kaachiel gi yedhe mane inyal thiedh godo ji, kaachiel gi yedhe ma inyal ketie pi, nikech ndalo ma koth obiro mang'eny kama, ji modho pige maricho kendo kelo negi tuoche mopogore opogore. Koro through the department mar health ne watimo ikruok mar keto kata mana yedhe minyalo